chungo ng'anyo mano dwe mar achiel Januari omenda ni nosekonu ni entie koso en singo mano chiwo singo ne gichiwo ni ging'eyo ni gi pesa wa ne gidhi manyo keto plans mag chule so we gave them the time because timane rumke kati mondo ng'isa how you are going to pay it mano winjoro gi nini mane sirkal mane nyaka sani nitie sirkal mag county gi mano mamalo thieth ntiere county sirkal mane mano singo no ntie duol mane waloso mane oketo jotelo e labor ministry jogo moa e finance jogo moa e public service jogo moa e ministry gi union ne ji obet mowacho ni gi CBA chakado obedo signed ntie joma no sign e national gi joma no sign e county kujo county bende nitie kanyo COG council of governors bende nitie kanyo nyaka giwa kidigi wang'iyo gigo temo go kwan magajo ni kae to nwatocho ratiro maru kendo obocho kada court bende osegiso gini kae nwatocho ratiro jogi kendo plans mag chulo gi pesa gi kusebet agreement mo sign na bochuli pesa makama okinyal jaki jogi lokri almost 6 years later koro mane wach malich mugi koro sani gimano miyo medo wango wania nitiere jo thietho moko mano kata UHC mane Ministry of Health on the kondalo COVID mondo konyo weche mag COVID to jogi nochiwo ngimagi mokonyo piny ndalo COVID ma nomigi contracts to kane contract ko ne rumo to yudo ka koro counties moko ne bukre to riembo gi tich to ministries oseoro pesa mose renew this contract to giriembo jogi tich mondo gindik jogi koro to ogiagolo daktari mose tiyo kaja mose thagre kod ndalo COVID nudra riembe tich ata ndiko a new set ma imingi kumigole gigeni daktari en ngama with experience you become better kase tiyo kata kisumu kanya masenge jotuo masenge pattern mag tuoche mantie kanya jotuo bende ni relationship ni kadhiga kisumu tayudo daktari makama to next time igolo mai ta kelo moro manyien neno namba 2 en pesa mani chulo jogi loka utiyo kodi tich achiel Cleo to pesa michulo opogre to waneno jotuo maromre wane same risks